Ineno ng'ato ka nigi ndiga in iongego, isendikeni. Ineno ng'ato ka nigi gari kata obedo matin, samoro in gi peng, samoro iwuotho gi tiendi ka mwanda, ng'ato kalo gi gache moro matin kanyo endo, nyavits ne moro kata moko matindo tindo gi, kokidwa seyo ni koro ma to gari mane, ma gari mathis ni ng'ani riembo, wewe uko na gani? Uko na gani? Ineno ng'ato ka nigi gache moro matindo osebudho e road, gari osebudho e ndara, iwacho ni gari ni otiya, ma kogwe tiyudo tetanus, gari ni kogwe tiyudo tetanus. Ng'a, wewe uko na gani? In gimane ma kogwe to kiyud tetanus jokama? Iparo ni en gima kare? Samoro ineno nyadendi moro koting'ore to in flat screen. Kasi wacho ni hizi ni za kuongeza. Magi omedo, ma ochuore sindan. Wacheni, okay fine. Beber chayo gir ng'ato ma in iongego, mane thuon wach. Beber chayo gir ng'ato, especially ka itiyoge gi gino. Iparo ni sawa? Koso ok sawa? Awuoyo gi Bruno gisa ni karach to nyaka ikwer. Ronaldo gutugo gisa ni gimoro to karach kata iongego tikwero. To seche mikwero no tinyisowa mari kuma nitie. Nyiswa ni in gachi ma ok nyal miyo ng'ato tetanus. Ni kanye? Ichayo mar ng'ato. Namlolwe. Machiegni? Oyawre ahinya. Machiegni Peter. Mos, yes. Yes. Ose od ng'ato. En tabia marach, Pod agombo winjo kanyendo seyo gir ng'ato, chayo gir ng'ato ma in iongego, ito gini iongego, but dhogi lwe gir ng'ato. Namlolwe. Achio maber, Jacob. Machiegni Jacob. Weekend na ber kendo piny okwenya kanya joka tim kaka nya timo jot ka piny okwe ka monya bero maber. Piny oling thi wamor. Ti maginya ni gimana timore weekend ji kel to koro waraje ba. Machiegni. Bro karachi kata ongego. Iseyo. Okase ni kechao wuotho. Ni wacha ni gilari to raja aseyo. Iseyo gi chir. Ate ni chir kabisa kata uwe bora to kani kata gari moro ma ya gari matuka tu ini ba tinga kutuga. Jeko to no seyo kata ongego to seyo. To in itimo nang'o? Ber seyo gir ng'ato ma itiyongego. Ng'ano nyumo dhako mararacha. Ito in misumba, igni rumo, tiwacho ni ng'ano nyumo dhako mararacha. Ere mari, ber seyo gir ng'ama in iongego. Namlolwe. Hello, Namlolwe. Machiegni? Ida enda ma Dan gol kitu ma kopere. Machiegni Dan. Atingo mana lore ma dara ka uwe. Erokamano machiegni. Amokuongo ka pok agolo twak mar gol. Kadwa kuonga kone Joseph Makarechono. Erokamano, iluonge ni Jacob. Jacob Makarechono. Erokamano. Idwa god loko no. Jo Arsenal. Okay, tu nugo drogi ng'a team moro ma yawa Obunga FC. Aenda Ramos. Aseyie machiegni. Koro kagolo twak. Gimoro ka ng'ato loso mara iwuoye nyathewa. Iwuoye kata ionge gimoro in. Kata onge gosa wuoye mondo mi kora makaya sambo kata loso dalima. Iwuoye gi chir. Awuoye gi chir nikech orach koro miya puonj ambe mara maber.
awuoro jo Kenya, the audacity ma untiere godo kanyendo. Kelo kanyendo dakika madirom 22 tok saa 4 mar onyango. Kanyendo inyalo yuda kanyendo e mbui mar Facebook Nam Lulu FM, inyalo yuda kanyendo e SMS line 23420. Bende inyalo yuda kanyendo e nembniwa kata inyalo yuda e nembniwa mag simu 0723860222.